subsidy magimiyo jopur. Kaeto Yesu e chuny to koro mano to kindwa gi Nyasaye ng'ato ka ng'ato. Kamano. Erokamano ahinya. Keni daktari nitiere gi wach minyalo medo wi wach ma kamano? Gima nyalo wacho en ni sama bei osemedore, gima owinjo sirkal otim en ni gilos chenro mar ohala mondo jopiny oyud yo magiyudogo pesa e chenro makare. Nikech sani kaning'iyo gimiluongo ni fuliza, jopiny kao gope mang'eny e fuliza ka. Tang'o momiyo ma timore? Dwaro marwa ng'eny maloyo nweng'o marwa. Koro sama dwaro mari ng'eny malo nweng'o, to nyaka koro imany pesa e nengo mamalo kaka fuliza. Koro winjo sirkal te otem mondo olosnwa arita maber ma wanyalo timogo nweng'o magwa, ma koro ok wabede gope mang'eny. Erokamano.